Sekta mar thieth ni kare ang'o ma koro nyaka tim mondo mi olose un kunene. Nikech usebedo gi ywaruok ndalo mang'eny to jopiny medo hinyore to ywaruok ni be ok rum. Ing'eni joma en jopiny en joma yiero offices gi. Kijiero ng'ato office komiyo manifesto maber manigi plan mar timo gik moko. But kochopo kacha to siasa bedo maber moloyo tich. Kijiero ng'ato wacho ni kochopo hospital bedo kacha bo ndiko ji tich. Wanyiko kochopo kacha bedo gi yath hospital, wanyiko kochopo kanyo bo timo gik moko mondo gik moko bed maber. To ka gichopo office to siasa, nitie PR moro mi igro ketni gik moko tiyo tok ti. Bedo mang'eny. Koro mano miyo county ma Kiambu giwacho ni everything gi deliver, but kidhi kanyo ji tho. Kidhi counties kaka ma Nairobi nitie problem. Kidhi county ma Nakuru makara strike matimore kanyo be the same thing nitie. Koro mano nyiso ni problem en sirikal ma counties gi ok ng'i gik mabeyo. Inyalo ka nitie counties achiel mabeyo ka koro maybe Homa County. Inyalo ka county moko tin mabeyo ka koro Mombasa tin gimidwaro. But mago mana achiel kuomgi. Iyudo ka county kaka ma Kajiado kata mana statutory deduction loan ong'adi. SHA ong'adi. All these deductions ong'adi. Iyudo ka ok gibedo remitted. Kuonde mobedo bedi. Iyudo pesa gi ocham. Koro mosi ni counties gi ema bedo gi shida gi. To mano nitie nikech wan gi 47 governors. Apart kuom ginya bedo ka ginya manomol, lakini iyudo ka 30 wigi ginya ma wigi ok ler kabisa. Kala jo bajende ke kiasi. Koro nyiso ni ema wacho ni mondo bed gi standardized healthcare, wach mar human resource mar health ni nyaka ngi kaka inyalo keto bed centralized. Wach mar health service commission is more ripe now than even before. Nikech kata sani ka gimoko bedo push mondo bed maber, tiyudo ka counties ema timo gik moko kaka oginyal. To wach mar budget, magisi giwacho ni pesa tin. Ka pesa tin, ang'a mono gi yie mondo bed uru gi centralized system ma imiyo budget kaka imiyo TSC. Imiyo budget kaka imiyo jo GSU, kaka imiyo polisi. Nimar that centralized body will have its own budget. Ma in a way nyabiro equal to the budget mar counties. Na magi lokruok manyaka koro bedi. Nyaka bedi. Sani ka koro wang'iyo weche mag wach moro nowuok ka endi mar Linda Mama gi Linda Jami. Mane maber e igi. Ma endi koro wadok e siasa matin lakini koro magi mo unu ng'eyo.